Matunga kuom wach ni nitie gik ma counties ose-achieve ma nyaka wa celebrate, to nitie be challenges. One of the achievements en ni counties nonego bed ni golo teko mar deciding e weche mag siasa to gi weche mag development. Kigole national level kitero mwalo e kor gweng'. Anyalo wacho ni to an extent ma obedo achieved nikech koro wanyalo bet ka an gi ndara ma alendu kadhi Nyamware ei Kano, to rather than dwaro permanent secretary kata chon waluongo ni permanent attendant principal kata minister mani Nairobi, to anyalo dwaro MCA na to gi CEC member mamoko ayudo ni e kor gweng'wa mondo dhi oyal e boma ma Kisumu kacha e wi nam kanyo mondo giyal gima wanyalo timo, to be gin joma wanyalo chopo irgi. Koro en ni devolution miyo jowa duol nikech development decisions mag development bedo machiegni kodwa, and therefore to an extent inya wach ni ma ose improve certain planning, because planning chon moko ni timo Nairobi, to joma timo gi Nairobi go gin joma timo gi mane paper moko ng'eyo ni gima timore kor gweng' to en ang'o. Tinde gitimore especially gi concept mobire katiba mar public participation. At the same time inyalo wacho ni nitie areas moko mane Nairobi planning mane timo Nairobi ne ok nyal benefit from. For instance, areas mag early childhood education, areas mag health, area mag infrastructure mar kor gweng'. However, mana kaka daktari ajaluonge ni janam, kicho janam actually literally ngama donge nam. Chon buk mo ne wasomo ni the concubine ne nitie ng'ato na gut rumbe. Nyasaye mo na gut rumbe en mano no amane nam. Koro akeni ube gine moro makamano. Kune kuma Nyasaye odak. Kuma Nyasaye odak. Koro janam wacho rightly ni one of the things manyaka wangi sama wangi 12 years of devolution and ni part of gimane watimo en devolving corruption. Wagolo corruption Nairobi watere kor gweng'. So you don't need for instance ndara mineno ka lungo ni milungo na lendu kadhi nyaka Nyamware no. Endara madhi e beach monego bed ni olosi makonyo jowa momako rech, golo rech e nam kateri chiro Rabuor. To mano ok nyalore nikech pesa monego bed ni iloso go ndara no. The few times mose gine iyudo ka okaw mana maram to othere to onge gimotim. So ka koth obiro to yuete. Okay? Iyudo ka pesa monego bed ni konyo floods kaka Kano Thurwa ok nyal konyore nikech pesa no. Contractors tichule to gima timore ground to onge. Iyudo ka yath pod onge dispensaries mag hospital. Iyudo kidhi neno ECDs en a serious problem, so that the development minya neno Thurwa for instance kibiro Kisumu tibro yudo ni gin mana gimiluongo ni kabro, ajaluonge ni cabronomics. Cabros mogere town nikech gin pesa mar World Bank to gi pesa ma national government obiro motimo project man national government, but pesa mi yudo ka county government ma Kisumu, especially in the last 7 years, oseboyudo ka yudo more than 10 billion shillings every year. To kinegi magitimo. The other thing en ni county governments negi teko kendo onego bed ni choko pesa e kor gweng' magitiyogo, the on source revenue. Tiyudo ni on source revenue ni king'iyo county councils gi local authority, the municipal council ma Kisumu, tiyudo ni pesa ma county government choko sani every year tin ne pesa mane municipal council of Kisumu choko kane pod en muspal. Manyiso ni to pesa tichoko e kor gweng' en ni pesa mabedo reported e matin. Manyiso ni through corruption pesa ma county kwalo. And the county, because obedo over politicized, ma ng'ato dwaro ndik mana joge, joma ok joge ka Nyamori gini titamo no kunya tiyo kata thurgi ok inyal tiyo thuru nikech gimiwacho ok en gima joma nie telo timo nade dono wigi. So you don't need, though counties wanigi capacity joma riek janamani and an IT expert. I expect ni sama jo count the be bet do discuss which mag ICT to magi e dual monego benigi brains monego benigi ilunge mesa mondo gi discuss aneni to ere gima wanyatimo ne Thurwa. Tiyudo ni for instance kaka Kisumu
an no kanyal bete bura nikech. So those are the challenges, and I'm sure there are very many professionals and other people ma face this eturgi. So kwanyal konyo turwa simply because pachwa nyalo bedo no pogore gi pach ngamo bete kom martel.